Nyakorongo jwang dakika na dek tok sario marukinyi kamoro moro mintiere machiegni wadhi nyime gi chenro mar piny nyawadwa Joyce Duoro osebiro ka kelo ni twak mano kotenore kod chala mar piny Kenya. Ising'eyo kaka piny Kenya ringo. Okiny ma kawuono nyakorongo jwang motelo ne odiochieng joma mine. Wang'e ni joma mine odiochiengwa ihingo chieng' tarik 8 mano mar dwe mar adek mano mar higa ka higa. Okiny ma kawuono nyakorongo jwang dong malo sana kotenore kod komo nyuol nikech ma en achiedh nade ma bende joma mine osebedo kakadhe. Komo nyuol bende ang'e ni tinde joma chuo bende timo emomiyo okiny ma kawuono wariwo wiu kanyakla joma mine kanyakla kod joma chuo wapuonjore na kotenore kod komo nyuol. Ponono nintiere kod ote moramora kotenore kod komo nyuol kata family planning ioro nwa lai magwa magote machoka rede ka uchiel nono mbui magwa bendo biro achiel kachiel mano mbui mag Uganda moriwo Facebook, Twitter kanyakla kod YouTube. Antiere ka gi jalony mawuok e riwruok mong'ere kaka Reproductive Health Network Kenya. Nyinge Pamela Adhiambo. Pamela roki ni machiegni mos jopiny. Asante. Nyinga en Pamela Adhiambo, Adhiambo, tatiyo ge Reproductive Health Network Kenya. To wan ka Reproductive Network Kenya watiyo gi daktache e counties mopogore. To gibiro gimakore iwach mon. Walony gi wach pango nyuol, kose komo nyuol. To wakonyo mine i counties mopogore kaka ginyalo yudo services gi. To watiyo kata gi vijana seche moko iwacho ga samidwa address gik moko ber kuloso wete koro wapuonjo vijana iwach reproductive health gi alafu kaka gidhi gwengigo ginyalo yudo namna magi loso gi vijana ma gwengigo to gipuonjo gi wach reproductive health. Aparo ni paro makama endi ber nikech karamna vijende hemi wacho ni wantiere ngala manyime to bende kwan vijende bende kinga ramne kor gwenge mopogore e pacho ka bende ng'eny. Aken target mar gin vijende rowere mantiere higni adi kama mupuonjo komo nyuol. Watiyo gi adolescent girls. We target nyiri most of the times. Ineno nyiri mochako periods, wawacho gichako balehe, akia iwacho nango. So we target nyiri ma between higni 12 go nyaka 40. Magoro women of reproductive age wawacho hamano. Lakini sana wahero nyiri matindo nikech give us a lot of challenges kagi duaro reproductive health services. Lakini iwach mag pango nyuol to wadil gi mine mosetedo. Mapango nyuol no en mana mine mosetedo mabende samore makoro udil godo karamna mabende uchiwo negi paro mopogore. Ahero Pamela kaki wacho ni uchako gi nyidendni karamna nyiri ma higi ntiere 12 nikech e higa mar 12 ka emeno ka nyiro chako mi karamna vaccines mago motenore kod HPV nikech koro gisebedo karamna sexually active. Koro wala sana kotenore kod campaigns mabende untiere godo. Ntiere moro mabende anno kanyaka untiere gi campaign mong'ere kaka Chagua Mkononi campaign. Gidholiech your choice in your hands. Yes. Yiero mari nitiere lweti. Mano tiende nang'. Campaign ni nochako nwarango statistics ma Kenya ka. Twaneno ka mine ohero injectables. Mago sindan madwe adekcha. To waneno ka ntie gimoro WHO nokelo niluongo ni self care. Koro self care en kakirangri wuon. Maongo kata daktari to self care nigi gik moko adek. Ntie self awareness mano kaka ing'eyo dendi, ing'eyo ang' marach, ang' mawinjre gi denda. Ntie self testing mano kaka inyalo pimri wuon, mfano en kaka jo diabetes nyalo pimo sukari ot, kata kaka nyiri dhiga nyiewo test to dhi pimo ich yot, mano e self testing. To ntie self management mano en kaka irangri. Seche moko idhi daktari to wacho ni tim kama to kori kidok hidala ichako rango no wachna muonyi yath didek arua tiendani koro kakirango dendi emano
self management. To koro ipango nyuol ntie gimiluongo ni DMPSC. Mano chal gi depo en madwe adek. Lakini mani berne ni inyalo chuori iwuon yot. To koro wakelo mine choice. Wadwa puonjogi koro gin gi choice i lwetgi ka. Ginyalo yiera pango nyuol mora magihero. To gikao ginyalo timo i ot. Ineno. To kaka ji dwaro ga weche mag pango nyuol, iyudo ka ntie a lot of challenges. Koro seche moko iyudo mine modak kata kuonde kaka Samburu kocha, kata yudo hospital betek, seche moko pesa be onge, seche moko iyudo nu culture, tamo yudo services gi. To koro kineno gimoro ka DMPSC ni, DMPSC en nyinge ma science, lakini kidhi market iluonga ni Sayana Press. To Sayana Press ni mi privacy, inyalo dhi chuori yot, inyalo store maber, kikane kuma onge liet mang'eny, kuma onge koyo mang'eny, to inyala kata dhigo kumidwa dhiye. Mana ka ng'adi Pamela, nikech wang'e ni yedhe mag komo nyuol opogore. Yes. To masani samoro iwacho ni kaka riwruok mano mar Reproductive Health Network Kenya obirogo. En ma ng'ato nyalo chuore en owuon. Yes. Ng'ato kapok komoga nyuol, lakteche wacho ga ni nyaka miyo gi wuoro. Mano jok manie keny, nikech u advocate kata mana odware ne jogueko ma bende nie keny, donge weche motenore kod komo nyuol. Udhi ipimi ting'iyo ni yath mane mano mar komo nyuol maber kodi, nikech wang'e ni nitiere pills ma ji muonyo, to bende nitiere yedhe ma bende ji chuore, kuom ranyisi kaka miwacho ni untiere godo mong'ere kaka DMPC. Maendi nikech ang'e ni okiny ma kawuono samoro miyo nyalo winjo ni waloso kotenore kod DMPC, to odhi kata mana over the counter, odhi e chemist, to kwayogi ni an miya uru DMPC, to odhi to chako chuore. Maybe inyalo mana golo dok e itgi. Okay. Kapok ichako method mora to nyaki dhi daktari kakisewacho. To iborangi, ipimoga pressure, gik matindo gi, ekine ka winjori gi dendi. To DMPSC ni kaka ntie guidelines ma Ministry ma Health oseloso, iluongo ni self-care guidelines. To in the guidelines, iwacho ni nyaka initiate gini i daktari. Koro ibodhi daktari, kose pimi to yudo ni winjre gi dendi, koro inyalo ipuonji kakitiyogo. To kose puonji, be daktari bed kanyo titimo korango. To assess ka inyalo timo iwuoni odi. To kok inyal, iboduogo, obotimoni. Lakini koneno ni inyalo dhi yot, itimo iwuon. Bende geno mara ni kopogre kod DMPC, nikech ng'ato kata mana jogueko ma bende nitiere Kenya ma yiero ni mane maber kodgi, nikech geno mara ni samoro uchiwo negi paro ni yadhe ni samoro, nikech bende wang'e ni yedhe mag komo nyuol nitiere kod side effects magegi. Walosane kotenore kod dwaro maru kaka Reproductive Health Network Kenya. Dibed ni DMPC ni emuchwalo koso kata na yedhe mamoko mag komo nyuol bende uchwalo ne joma mine, nikech joma wuone bende wabiro bedo kwalose. Kik we wawil gi joma chuo, nikech gin bende moko kuom gitinde komo nyuol. Watiyo gi yore mang'eny, lakini sani wan gi interest gi Sayana Press ni, nikech self-care ochako donjo. Kwarango dier COVID cha, nwaneno kaka hospitali nolor, ji lockdown, idong' yot. Koro ineno dware ni chak ng'iyo kaki kinyalo rangri. Koro waneno ni seche moko ka gimo kaka COVID o happen kendo. Dware ni ngi expertise moro matin inyalo rangri go yodi. To ema koro wa push for DMPSC. Eka wami mine choice ma bedgi, wa empower gi, gibedgi choice ma ginyalo timo gini yodgi. Lakini okni ntie okni okwa promote other methods, but sani wa promote self-care, nikech mae gima odonjo sani. En lony manyasani ma ng'ato nyalo time no kik oket seche. Samoro kata mana kodhi e clinic, kodhi e thieth moro amora. Kata pesa seche moko ionge kata fare. To kidhi daktari
kose kise chuori achiel kanyo ibo mi kata doses ariyo midhigo yot kinyalo chuori wuon. Koro ineno ibo bet gi 3 months, bang 3 months ichuori yot, another 3 months ichuori, ineno itieko kata dwe 9 kapok iduogi hospital. Makoro nyiso ni DNPC ni yadh komo nyuol ni en mana mar bang dweche 3. Koso nitiere mokalo mano bang dweche 3 nikech an ng'eni nitiere mine madwaro kamna 5 years. Ntie madwaro 5 years mago implants miye ibadika seche moko 3 years 5 years kata coil miye piny koni dhi kata 5 years kata 12 years. Lakini seche moko ntie mine madwara gima temporary magidwaro mako ich very soon. Koro my something ginyalo rango. We walesane kotenre gi myths and misconceptions. Nitiere weche mabende osebedo ka wachre kotenre kod yedhe mag komo nyuol. Ng'ato samoro nyalo wacho ni an onyisa ni ka muonyo kata mana kochwe yadh komo nyuol ok abi mako ich ka sa ochopo kata mana ni ka kora dwaro mar mondo mi amak ich. Ng'ato bende nyalo wacho ni ka onge nyithindo samoro ok anyal chako komo nyuol nikech ok anyal ng'e ni yadhni biro bedo katima nada hinya system mara. Okiny makawuono nikech mage moko kuom ote mabende aneno ka jopiny bende penjo myths and misconceptions. Ng'ane go bende komo nyuol wachake gi kanyo. Ng'ata nyalo komo nyuol, lakini kaka ni wacho cha dware ni chak gi daktari, idhi daktari mondi otim ni assessment, orang yo mane mawinjre gi dendi, nikech seche moko iyudo ni seche moko inyalo kata keto implant to after 1 month to chako react kodi, to dware ka gichako react idoki daktari tiwacho ne oka winj maber, koro wanyalo change or something like that. Koro dend ji tofauti, mine be react tofauti gi different contraceptives or family planning. Koro chaka i daktari obo wacho ni gima nyalo winjre gi dendi, to wek winjo gik ma ji wacho nikech kaka gimoka depo kose pills kaka no timi okochuno no gigo bo timre koda donge. Koro nikech mane we achiedh nade maduong' samoro ng'ato nyalo neno ni Pamela samoro tiyo kramna gi contraception aina ne kaka Sharon adhi atem samoro ineno ka medo kata mna pek mar del. Waseneno mine mabende samoro kochako tiyo kata mna gi contraceptions kata mna yedhe mag komo nyuol ineno ka dendgi osechako medore gi medo kilo. Mano side effects mantie, lakini kiwinjo no ok winjri gi dendi inyalo change, inyalo dhi gi non-hormonal methods nikech kimedo kilo mano nyiso ni en hormones. Koro kichako rango yore ma non-hormonal mano be konyo nikech oko interfere gi hormones ahinya. Ne korom gajuang kikawe yoko wadonge dakika 15 mar mondo mwatiek twak makama mano kotende kod okenge mag komo nyuol. Wantiere gi jalony mano Pamela Adhiambo mabende wuok e riwruok mongere kaka Reproductive Health Network Kenya mabende golo doke itwa kotende kod okenge mago mag komo nyuol. Samoro in miyo in wuoro madwaro komo nyuol ko kacha ponono ni ise komo nyuol to samoro yedhe mabende itiyo godo ok dhi makare kodi. Nitiere moro mabende riwruok mar Reproductive Health Network Kenya obiro godo manyien mongere kaka DNPC ma ini wuone inyalo chuori godo kendi e ot kanyo mano mara dweche 3. Ponono ni nitiere gi ote mora ma ikinde manego be ni oro ote makamago abiro bedo kasomo gi achiel kachiel. Pamela biro bedo kaduoko. Pamela kiki wawil bende gi jomachuo nikech jomachuo bende aneno ka moko kuom gi bende oro ote ka jomachuo to komo nyuol nango nikech ang'e ni nitiere yore mopogore mago mag komo nyuol. Ntie raba kose condoms mano e common ichuo to research okotimal sector machuo ahinya, lakini ntie yore mabiro lakini for now wan gi condoms to seche moko iwacho ni ntie bit mang'ado cha ang'eyo no chuo luoro gino lakini mano en decision mi make kise yudo nyithindo to kidwa yudo nyithindo kendo. Lakini ntie ways minyalo komo nyuol in men, lakini
methods moko poko chopo kata Kenya ka. Lakini sana sana watiyo gi condoms, sana sana hivi ngadi, and kata ntie spermicides, mano chalka gel, munyalo wiro ku... Mano ng'ama dichuo. Kata seche mu timo hero. To ahinya achiel mung'ere mano mar vasectomy, mano ma ng'ato dhi to itimo ne gik mitimo ne duong' mare. Kata kamano aneno ka joma chuo pok oserwake ahinya, to kata mana kotenre kod komo nyuol, kwan ata malo mathoth makata nibo yieri koda nikech osebedo kuwuotho e gwenge mopogore opogore. Bendo ka joma chuo komo nyuol ahinya, kose no ka mine tang'e ni wakomo nyuol, to king'iyo kata mana percentage nikech tinde bende wacho ni wakonyre nikech samoro miyo yedhe ma komo nyuol ok dhi kode makare. Ng'ama de chuo nyalo komo nyuol. Chuo luoro gini. Chuo luoro gini, lakini wa encourage gikony mine nikech waneno ka burden ni opodho ni mine sana. Nikech ang'eyo pia research mosetim woko ka en ma mine ahinya. Lakini wa encourage men. Mondo kom nyuol. Okom nyuol. Seche moko inyalo konyo kata madhi yot kanyo. Seche moko kata ka pokadhi sindan, wawach ni anakaoga sindan madwe adekcha, to pokadhi kao. Dongineno ntie period manyalo yudo ich kanyo. Kabisa. Sano emi inyalo bi kadichuo tiwacho ni watig condom. Watry watig condom, at least we protect ourselves. Lakini koro kuarango statistics, dichuo luoro gini, kata vasectomy ji oluoro, lakini kuarango mine ntie iluongo ni BTL in females. Mine timo gini daily, lakini kirango dichuo gi luoro ahinya, giparo ni wech komo nyuol en gik mine. To bende ber kata mana ka dichuo ko kata mana ng'ama miyo ahinya ka ikeny kanya ng'ato dhako kata mana gi wuoro gidhi e osiptal kanyakla mar mondo bi daktari bende chune gi paro donge ok ni miyo kende madhi komo nyuol. Dware nudhi kun ji ariyo amano, kata ka imi yo moro ma komo nyuol, kata chuori nyalo understand, kose partner ni nyalo understand ni my method mikao bed effective for how long, onyalo konyi nade nikech seche moko irango kiyudo gimoka implants. Seche moko iwinjo ka lweti pek to okinyal timo tich matek ka pod onyien. So ineno kaka in dichuo iwuon inyalo konyo chiegi kose partner ni Mana paro ni en paro maber. Kaka ote kendo kanyo Pamela, walose na kaluwore kod achiedh nade mopogore opogore mabende joma chuo joma nyiri osebedo ka yudo ahinya mano mar komo nyuol. Achiel kuom gi gin ganok mago mag gige komo nyuol. Akene kinde mabende udhi e gwenge mopogore opogore nikech ang'e nitiere gwenge moko mabende yedhe bende koso kora mna chope. Bende magi gin moko machiedh nade mabende samoro familia kadhe. Mago tende kod nok mago mag yedhe mago mag komo nyuol nikech wang'e ni nitiere gwenge mamoko mabende samoro yedhe maka magi ok chope. Watiyo ga areas moko ka iluongo ni humanitarian settings. Seche moko kidhi in the northern part of Kenya, iyudo ni ka jogi ok yud kata yath, ok yud kata family planning, ok yud kata hospital be bor. Seche moko inyalo wuotho kata 2 days ekichopi hospital. To seche moko pokichiemo kata ionge kata teko machopo kocha. Koro wan gagi programs ma run on those sides. Tinyalo dhi, wanyalo dhi kata Samburu, kata Isiolo. To wa set up iluongo ni camp, medical camp. To kanyo wa mobilize, waluongo jogweng ma kuondego. To wa work gi county government ma counties go. To waluongo jibiro to wamigi services mag family planning. Lakini sana sana kuwa dhi inano kaka DMPS ni wamigi mano konyogi kapok waduogo kendo inyalo konyi nikech kibedo gode ot bang' thuolo ma dweche adek kaparo nyalo konyo. Dibende momiyo ni koro dhiero dwaro makamano nikech nitiere moko ma samoro ji tiyo godo pile ka pile.
Erokamano ahinya. Weka anena ote kaendi mabende ntiere. Aneno kanyo Ruth Nathi Ochieng. Ineno chenro ka ntiere Umoja mane kaunti ma Nairobi. Wacho ni penj na jalonya. Ni ka yore komo nyuolo tami te titim nang'o. To bende en adiera ni miyo nyalo gamo remo ka osekomo nyuol, nikech ma bende en penjo mathoth ma bende asebedo kaneno ka. To mogik, to bende en adier ni gigo kelo kansa. Wachaka negi achiel. Penjo ne mokwongo ka nyuolo tami, iwacho ni ka yore mag komo nyuolo tami titim nang'o. Nikech wang'e ni jok moko mopogore opogore osebedo katemo yedhe, obed michuoyo, obed mimuonyo, to pod samoro kelo negi achiedh nade dendgi. To mamoro ma bende ng'ato bende penjo ni ng'ato osekomo nyuol, tineno kata mana ka samoro pod ogamo remo. Achiedh nade nyalo bedo kanyo? Kwarango methods, seche moko inyalo react gi methods te. Lakini seche moko wawacho inyalo tia gi raba kata condoms. Seche moko be ntie abstinence. Mano koriwere gi wachno kabisa. Lakini seche moko be ntie gimi sani nyithindo luongo ni pull and pray. Be mano nyalo tiyo, lakini ok 100%. Mano depend gi expertise mari. Lakini kwa gisani wabo wacho ni itig condoms. Condoms universal manyalo konyi kata gi ntie diseases minyalo yudo STDs to nyalo komo gigo. Yeah. Mapepio ote moro aneno ka lai marwa mar 3-6 neno nono. Ng'ato wacho ni naketo family planning mano mar higni 3 to nyaka sani higa achiel pok aneno malo, mano pok odhi e dwe. Menstruation wacho ni nyinge Morin ke ntiere kaunti ma Kisumu. Dibed na achiedh nade en mane? Seche moko kikao yore mag ginene mag komo nyuol, kosepango nyuol, iyudo ka dware ni penj daktari return to fertility. Ntie gimiluongo ni return to fertility. So kipenjo daktari onyalo guide kiwacho ne an adwaro yudo nyathi in the next 1 year. Koro nyalo konyi gi yo ma inyalo duoko fertility in the next 1 year. Lakini koso remo seche moko en gima normal kichako tiyo gi hormonal contraceptives. To seche moko inyalo neno remo mang'eny kose matin, or seche moko ok inyal neno remo. To kineno ne gini obadhi ahinya, idoki daktari. To daktari rango ang' ma shida ntie. Nikech sani ok anyal wacho ni shida ntie ka, kose shida ntie ka. Lakini kidhi daktari iwacho ne kaka itiyo gi contraceptive man, to nyalo wacho ni koro duare ni no duogo ni chako neno remo probably in the next 6 months to poki neno in 1 year. Koro nyalo assessi to nyalo konyi. Lakini kwa sasa okanyal wacho ni shida enang'o. Nikech ntie different factors manyalo changia. Adier makende. Ntiere penjo machiel ma bende biwa kik wil godo ma bende Ruth Nathi Ochieng no penjo ka bende yedhe ma komo nyuolo nyalo kelo kansa. Ntie side effects mag yath, yes. Anything foreign kodonji dendi ntie side effects. Lakini poka winjo ka ntie ng'amo yudo kansa nikech otiyo gi yore mag komo nyuol. Poka winjo da. Ntie factors mang'eny. Koro inyalo yudo en kaka gik moko ka chiemo, ang'o, kaka expose dendi, lakini ok awinjo ka ng'ato yudo kansa nikech komo nyuol. Aparo ni mago penjo maleo. Mamoko ma bende nyalo ketina biro bedo ka some yamo achiel kachiel. Ntiere moko kuom penjo ma bende osebedo ka donjo kanyo, ma bende nyalo bedo ka somo mana mapiyo piyo. To Pamela biro bedo ka yudo thuolo mar duoko kapok watieko chenro. Milka, iwacho ni penjo na en adier ni wadhi ir dakteche kapok watiyo gi yore mag komo nyuol. Bende nitiere why side effects mago mag dakteche pandowa. Aparo ni mago side effects ma bende penjo ibiro bedo kinuonegi. Kopogore gi mano, jano mar wachielo iwacho ni hello Ramogi TV, penj na laktar ni long term effect mane ma an godo kuom tiyo kod raboyunga en kondom, kinde duto kaka yo mar komo nyuol. Aya, kopogore gi mano asom machielo Anikola kawuok e kaunti ma Kisumu, penj na ni bende ber ka nyathi ma nyako tiyo gi family planning kapok oyudo nyathi kata kapok odonje keny. Asam penjo mogik kanyo mar mon mi yudi thuolo mar duoko. Morin iwacho ni iwuok Eldoret
nakomo nyuol gi implant mar higni 5 to nagamo remo ka higni 5 pok orumo. What caused it? Pamela, mana manyalo duoko mapiyo piyo. Achak gi mane. Wachaka nina gi wach implant. Ng'at ma wacho ni noketo implant mar higni 5 to gamo remo kaka tamna pok higni 5 oromo. Openjo ni dobed ni kosa na en kanye. Anda wacho doki daktari. Nikech seche moko nitie interference manyalo happen gi coil. Oh, no ye implant. Odhi orangi daktari. Nikech oteka ahinya wacho ni shida en kanye, nikech kidhi daktari obo kao history. Odwa rango different factors manyalo contribute to gimi go through sani. Koro abo wacho no dhi daktari, nikech sani okanyal wacho ni remo biro nikech gima kama. Koro nitie different factors. My gima jina dware na understand. Nitie different factors ma affecti. So especially hormonal contraception. Koro inyalo dhi daktari orangi tiwacho ne adier. Seche moko idhi daktari to idwa pando gik moko ni oknatimo hama. So idhi daktari tibet gi thuolo tiwacho na gik moko te mitimo alafu onyalo assessi. Erokamano ahinya. Nitiere Nicole mabende napenjo kintiere kaunti ma Kisumu ni ka nyathi ma nyako tiyo gi family planning kapok oyudo nyathi kata podi kapok odonje kend bende ber. Aparo ni ma en achiel kuom ote mabende nwachako godo. Onge sida. Family planning inyalo chako tiyogo kata kise turn 18. Kise bet ngama duong tinyalo chako tiyogo. Okochuno ni nyaka ibed gi ngato, okochuno nyaka ibed gi chuo, inyalo tiyago to oko affect fertility mari at all. And berne ni inyalo dhi daktari to wacho ni method midwaro. Nikech nitie seche moko nitie different factors manyalo contribute to kaki nyalo choose family planning. Koro anyalo wacho nikech an travel a lot. Okanyal tiyo gi pills. Ineno. Nikech wi anyalo wil. Koro akao gimo ka implant kose coil. Koro yudo nyiri matindo gi ok matinda hinya like 18 and above. Idwara method mawinjre kodi gi lifestyle mari. Nikech nitie gik moko ka coil kiseye okin gi multiple partners berach. Koro idwaro yo mawinjre gi lifestyle mari. To ok rach. Erokamano ahinya. Somo timo gik nitiere ote ariyo kanyo madwaro somo mogik mar mondo mwatiek chenro makama. Neno ote mabende Babu Dimples oro kanyo mano rawera mawuoyi wacho ni Aure Sharon penja jalony ni en ang'o makelo complications ne joma mine mamoko bang' tieko tiyo gi yore mag komo nyuol. Owacho ni kaka puko remo mang'eny ma samoro kelo ne mine hinyruok. Ma inyalo kony nade? Iwacho ni Mama Kalai kintiere Rongo University. Adaro mar mondo miduok na mano mapiyo nikech nitiere joma mine mamoko ma bende no ote ka bende magioro na ma bende wacho ni gi sport gineno remo kata bende ni gintiere family planning. Magwen edena hormones. Iyudo seche moko kitiyo gi hormonal contraceptives iyudo hormonal imbalance seche moko nikech kelo hormones moko idendi. Koro yudo imbalance nitie. So seche moko inyalo neno mang'eng matin, inyalo sport. To koro kiwinjo ni ok ber gi dendi nikech seche moko be ichwer ahinya. Kiwinjo ok ber gi dendi, doga i daktari o change ni method. Erokamano ahinya. Pamela, erokamano ahinya kuom twak ma bende wabedo godo. Ote mar mogik de bedangwa hinya okinyi makawuono bende ilose gi jonyuol nikech wang'e nitiere jonyuol moko ma bende tero nyithige komo nyuol. Kata ka nyathi okia ni miye yath mane e sama chon mar mondo meke gigam remo. Walosane kotenre gi mano effects manyalo bedo gi wachni mogik otieko. Effects manyalo bedie ka nyathi otere wacho ni nitere kata mine matinde mine wuone wacho ni jonyuol matero nyithigi komo nyuol kata mne higa 12 nikech ng'eni tinde nyithindo bende ong'e mang'eny. Well, kapok itero nyathi dware ni losie gi nyathi mondi nikech nyathi ben gi haki mang'eyo gimidwa timo kode. Koro in kaka janyuol ok inyal decide ni nyathi ni koro aneno ki chako loso gi wuoyi moro ka koro aboteri ni
adwar ni gimo ikomo nyuol kose mano ok ber to wan wa advocate ni rights ma nyithindo manyiri to wawacho ga ni the best thing janyuol nyalo timo en puonjo nyathine. Koro wanyalo ye gik reproductive health gi walose gi thuolo eka okwayud sida ma akia nyathi kia kaka nyalo bet gi yowoi school kia kaka nyalo interact gi other people. Koro ipuonje in kaka janyuol ipuonje maber to iye gik reproductive health gi thuolo inyalo loso kodgi lakini mano mikawa gi thuoni teri ni idwa nyathi muonya ya mano to rach. Erokamano ahinya Pamela, agoni erokamano ahinya kuom puonjo oganda honagi okinyi makawuono kaluwore kod okenge mago mag komo nyuol. Asante sana. Erokamano ahinya. Nyakuom gajong noluso kanyo gi Pamela Adhiambo mane jakanyo mano mar riwruok mar Reproductive Health Network Kenya mabende puonjo kotenre kod okenge mag komo nyuol. Temo somo ote mari kar nyalo mara hinya mabende ni oro kaluwore kod dwaro mago mag komo nyuol. Dakika 34 tok sa 2 mar okinyi gi kanyo makelo wa giko mar twak makama. Chieng' tich ariyo ng'eni chakre sa 2:30 nyaka sa 3 mar okinyi chenro en mar orako. Omiyo sana ka yo matin wadonji gi chenro mar orako. Kik dhi mabor.